ticket ma inyiew malejeti wacho ni kata mane mbui ni pod onyabedo mana fake kama intie okochono kata nyaki printe kama intiere kar kae en yuto ne piny kendo oganda moko osewacho ni wan koro koda kata nyiewe wan gima wadwaro ka kore ni wadonja kaka wantiere jogi loso kod machal jatugo namba 12 ni 12th man wadware pap to means mantiere kod systems molose manyamiyo donje pap e yo mayot wale kata kidonjo sane manazido in zoezi irenga kiluore kitieki anyalo wacho ni ticketing sani wan gi fake site ma mano wanyiso kata jo Kenya sani gibed ka ging'eyo the site ma wan go nigi replica mare but aparo nosebedo pull down .co.ke ticket ni kibiro kode kacha ochal kaka original ticket koro ng'eni in kichopo kacha tikia koro aparo ni jo Kenya be oripo pod nyisgi timnigi sensitization mondo kata ka gimanyo ticket to ging'e ni nitie ticket ma fake mondo kik ibed ni in gi siso madhi neno mpira tichopo kacha tinyisi ni ok inyal neno mpira koro aparo ni kanyo be FKF mana kaka Ringo wacho ni we are in a learning process gine ni to ang'o ma ginyalo timo mondo tickets gi ka en online ka obed ni ji yudo gi e yo makare ma ok bed ni nitie moko ma wan go ma counterfeit so far sani king'yo difference ma dhi e pap kata gi ginene ot nitie difference sama ine pap kacha ubiro ujo mang'eny ing'eni sama bao cha odonjo nitie feeling ma in go kineno ball live gi ngama nene TV dhano pogre but personally experience ma pap aneno ka bena moloyo manene TV to joma ok nyal chope pap oseketnwa watch areas aneno ka Mombasa be oselando watch areas ma ji bodhi neno ma ji neno nene mpira which is a good initiative the same reporting with other counties mondo ji yud kaka neno mpira ne wate ok wanyal rome pap mano gima nyaka wayie to tickets ji obed vigilant but site be aneno ka ni piny nikech anasebede waiting kanyo otieno mangima en mana ni you are next on queue kora kia ni ang'o matimore gi site na kia ni gidwa dinonwa mondo kik wadhi e pap to en ang'o matimore ok ang'e ang'o matimore gi